An erokamano. An gima nyalo wacho ni kaluwore gi wach yedhe gi gik mosebedo kwayudo nikech kaka sani gisewacho ni gidhi jotich onge, yath onge, ing'e ni gini onego wane e yo malach nikech wan e jok mose wuotho e wuothoni. Nikech an asetiyo gi yedhe chakre 2003 nyaka sani. To ndalogo ne wanyiewoga yedhe. Alafu ing'e ni yo ma Trump ochakogo oweyawa e mudho. In fact, obiro e yo moro ma obwoga ji kabisa makoro wakia ni gima mwanyalo timo. Ta ing'e ni magi yedhe ma ji muonyo e ngima gi te. Alafu kaluwore gi weche kaka yedhe gi nego gi tek makoro ji ok nyal ng'at ma onge yuto maber ok nyal nyiewo, ok onyal dhi e lab. Ing'e ni kata kowach ni yedhe go nitie. Pare ni nitie jotich, nitie jo lab, nitie yore mang'eny. Trump obwogowa kabisa. Makoro waparo ni nyaka wane ni ang'o minyalo tim nikech kaka mek kute en yath mimuonyo the rest of your life e ngimani te. Ok ni koro ni kisechako muonye nyaka imuonye kabisa. Koro ka ng'ato nyisi ni yathno nyalo bedo ni onge, mano buok. Kwanza buok momiyowe maduong' kabisa mohingo gimoro amora. Mane maparo ma sani ji ng'iyo. Alafu koro kaluwore gi sirikandwa ing'e ni onge gima kaluwore gi yedhego ok ginyiew ga yedhego. Koro mano e shida mwanyalo wacho. To wanyalo neno ni ang'o minyalo tim kanyo. Gisani, mage manyalo wacho kaka achiel kuom jok mobuok. To anyalo wacho kendo ni kata ka sani aneno ka sirikal be wacho ni